duto wakete konyo jopiny. To koro nitie neno ki yuari gi governor ma Nairobi ka iluongo ni Johnson Sakaja. Kano ni wacho ni mondo mi ji okaw picha mar jo city council ma chando gi e buore Nairobi ka. Teno koni mago joma dwaro mondo berore gi jopiny kendo nyiso jogo ni kitemo timaki. Ulara ngogi governor mokwongo kapok iduoko. Governor mokwongo, governor tich otamo. To governor niche wamiye ndalo 30. To ber kata rach, governor paro ni watimo komedi. To sani odong' ndalo 17. To ne wamiye ndalo 30 mondo mi kochopo ndalo 30 kiko wache nok nwamiye. Ne wang'ise ni jo askeche duto ma county nyaka rwak uniform. Video mana kaucha king'iye maber. Askeche mag jo county gina beach. Achiel kende morwako uniform. Koro ikia kama gi jo kuoe, magi jo council, ma ikia ng'ani. Koro nong'ise mokwongo askeche duto nyaka rwak uniform. Number 2, askeche duto nyaka tim gimiluongo ni retraining. Customer service. Jogi serve jo piny. Number 3, askeche duto nyaka introduce kapok omaki. Ong'ise na niluonga ni John Onyango, atiyo gi jo Nairobi County, to mai ID na. To makosa ni en ma. To akwai ni iluwa wadhi kodi. Akwai. Mano kaka kimako jiri. Ngamote mokosa ko kwa. Poko nego ng'ato. Ma citizen. This is a law-abiding citizen. Matemo manyo kako keto kun gimogo e mesa. Okukwelo. Okoneko. Mama uso tong mondo mi hotel nyathi sikul. To jakanjo neno. Koro nyaka ng'ise ni mama, aniluonga ni John Mwangi. To in gi makosa meonge license. Koro akwai. Kiyie. To luwa mondo wadonje mtoka cha, wadhi office, wamaki. Nikech Trevor nayudo jogo in the act ka gweo ng'ama mama. Eiye ka. Temomiyo an wachno no chuo chunya. Temomiyo wawacho ni nyaka gi introduce themselves, nyaka gi tell you your crime, and nyaka gi timore loka ka. Please accompany me. Kata kidwa goya pingo. Joka na neno bana gichopa ni ambulance ni to gi lor to gwe ng'ani to gi puko gi moke sufuria to gi gweo ayaw. Unga tuunge kata uniform. Koro gimiyo opportunity kuom jo kuwe ma Nairobi. Kata sani kichunga Trevor tiroko gudu, in tiroko angolo. Tidi adia timako mama moro ng'isi ni we mi jakanjo wadhi to in 2,000. Koro ne yor mibadhi bende yeka. Wakia ni ng'a. Koro mako gik ma Sakaja, and ma token gima, it's not about Sakaja the person. It's about Sakaja the governor. It's about office governor, which must be accountable to the public. Koro Sakaja koko timo gik mane wacho wabich gi. To okobi nindo gi kwe. Okwabi yeno nindo gi kwe. Nikech gima nane kwa timo na joma mine. Okabi kaka riko Omondi ni kendo timo na mama moro. Koro tima gik mayot monya timo. Uniform gomigi. Gibed trained to jogo bed gi ID. Jomoko ne penjo ni to be ise dhi dala ma Mombasa nikech joma